Elizabeth Otieno. Piny owacho oketo tenge omenda maromo bilion achiel ma ibiro tigo e gedo mar senta mar pidho rech kod timo nonro e wi pith mar rech e gwenge mag Kabonyo Kanyagwal, kaunti ma Kisumu. Jokanyo orwako chenro ma kamano ka gigeno ni obiro kelo lokruok e pith kod ohand rech matimore e nam Lolwe. Millicent Adhiambo miyowa ler. Geno koro nitie ni pith rech kod kembe mag loso rech biro chier e thuolo mabiro kaluwore gi sir mamedo nyiedhore e wi chenro ma kamano. Nitiere lowo ma wan godo eka 40 mar jo Department mar Fisheries. Sirkal mar piny miluongo ni Hungary ogolo bilion 3 madhi timo tich kacha to bilion 1 nyo gisegolo mwaluongo ni seed money. Chenro mar gero kambino mane mbaka nene ochak go chon tok mosruok mane obedo pacho ka e kind jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga gikone to ne opuodhi kod jatend piny William Ruto. Cabinet nyorado mondo oyie ne jo Hungary okel pesa mondo waged kacha. Project maduong' ma Ruto kuongo goyo e lwete en project mabiro kano kama ma konyo jok malupo mondo gibed gi skills manyal mamiyo gigol rech e nam ka e yo madwarre. Kambino ma gedo mare biro muonyo omenda maromo bilion 1. Igeno ni biro kelo ber ne jodak ma yutogi otenore kod mwandu mag nam Lolwe. Dr. Francis Owino, ma en jagoro mongirore e migawo mar pith rech kod lupo, en achiel kuom jotelo ma osekedo ne dongruok mar senta mar pidho rech kendo timo nonro mar pith rech ma ibiro ger Kabonyo Kanyagwal. Sani wagolo rech e aquaculture, rech 21,000 metric tons e higa achiel. Project ni dhi miyo wamed from 21,000 metric tons nyaka 350,000 metric tons. Wabiro bedo gi yuto e pith mar rech kendo wabiro bedo gi puonjruok motiegore, puonjruok mamalo kaluwore gi puonj ma ibiro kelnwa gi sirikal mar Hungary to gi yawa mabiro konyowa mondo wa implement project ni. This center of excellence ma iloso ka biro konyowa e timo research mag rech. Wayudo ni nitie aind rech moko ma nyolal ei nam ka to wadwa ni giduogi. Mae e kambi mar ariyo ma idhi ger bang' ne oyaw Sagana ei kaunti ma Kirinyaga. Jokanyo geno ni odhi chiwo lony e wi pith rech kendo juolo thuolo mag tije ahinya to ne rowere. Ka from time to time gibo timo refresher courses ne our agriculture extension officers biro bedo maber e choro ohala mar loko rech. Ojende biro yudo tije, ojende biro yudo rieko, nyimine gi min gi daye biro yudo rieko. To adwa ni mondo be a encourage joka matiyo oko. This is an opportunity for investment. Dr. Wino kane medo loso kod Ramogi TV ka en e piny mar Misri, oyango ni chenro mar chako kambino en achiel kuom yore mar kedo kod lokruok e kor lwasi ahinya to e nam Lolwe. Nam manyocha wang'iyo ni golonwa rech pile pile chande, koro ok bi golo rech pile pile kaluwore gi kaka climate change loko, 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 lokore. Wasefwenyo ni kata mana rech osechako bedo ma tho e nam nikech wach weche mag climate change. Koro project ni en pitch. We are pitching this project as an impetus to give more additional resources to mitigate our climate change programs. Jopith rech duto mawuok e alwora ma imbo mar Kenya geno ywayo gogo kod mor tok ka senta mar Kabonyo ochako tich. Mae luwo ni senta no biro jiwo pith ma kit rech mopogore opogore kanyachiel kod bero pith mbuta e kind rech mamoko. Millicent Adhiambo, Ramogi.